kawuono. Kawuok kadhoth nam chumbi wadhi nyaka e county ma Mombasa. Gima bende walunu machiegni e county ma Mombasa odiochieng' ma kawuono. Manen kotudore kod bura mabende nchochwala e county ma Mombasa. Bura mabende no chwal madwaro ni ogol oko jokanyo mag boda mabende ochung'ne ndiko jotije e county ma Mombasa. Mane county ma Migori, okay, county ma Mombasa. County ma Migori akabende bura makamano no chwal e county assembly ma Migori akabende no selos committee makende mabende biro bedo ka winjo bura makamano e county assembly ma Migori mabende dwaro ni ogol oko e apisi jokanyo mag board mano mar public service board mabende yudo kata ndiko jotich e county ma Migori. Mane chenro mabende jafambo marwa e county ma Migori biro luonwa machiegni mar mondo mi onyiswa ni bura makamano nyaka sani ochopo kanye to gin jokanyo mage mag board no mar public service board mabende yudore e county ma Migori mabende ibiro beda kapo nono idwa gol e apisi. Nyakore Moge Juang chenro makamano e majafambo marwa Jojuma mayudore county ma Migori bilo luonwa machiegni kendo biro nyisi kuku ka achiel kod tiende kinde mabende wabiro yudogi.